Chenre bo Mabondo ne ochung' kawuono tok jodak bago ng'anyo ka gikwedo jaod bura Mabondo Gideon Ochanda kuom nyoro luto ombulu masiro paro mar chik mar omenda ma higani. Jodago mane nigi ich wang' mokalo noting'o sanduk manyiso luar e paw siasa mar jaod burano ka giwacho ni ok odew ngima jodak ma sub county no. Gidwaro mondo duond buch ODM okaw okang' ne jaod burano kuom dhi ataro mar dwach jopiny mane oyiere kod mar duond burano. Gimedo ni gisekwede kaka jaod bura kendo yango ni mano e tho mare paw siasa ka giwacho ni ok gibi yiere kendo kaka jaod bura. Gima duong' momiyo wabet kaka wuono ni ok wamor gi gima ne otimre National Assembly nyoro ka mbunge marwa mano yiero gi chama miluongo ni ODM, chama ma the party leader is known worldwide to be mar Raila Amolo Odinga, the kom Mabondo nyo decide mo ordain ki the government of the day. Wawacho ni jopiny omed mnadi usuru manitie mahinyo makata sani majority of Kenyans ok nyal afford 3 meals in a day, ok nyal madho chai macham lunch madog tiek gi sapa nikech ngima mapek. The government Ochanda nyodogo yie nodogo timna kamano makata wamodho mna pi gokinyi kende. Bill manyo kale no mano nyo kale kaka en Ochanda to kale bill ni ka ok penjo wato wan jopiny wane mane wago kuchego jomwa ma jood gi jogi emo wacho ni rach koro wan kaka johalo wonto kara Ochanda ni ne siro gini gi kanye awacho katieko ni yani bill no rach kaka johala ere kaka inyabedo ni seje ma inyo jopiny tichungi ng'ama inyo jopiny no omiyo ok wamor gi Gideon Ochanda, ok wamor kode kabisa kenda wakwayo to mara kwa party na mar ODM follow the constitutional processes mondo golnwa Gideon Ochanda. We don't have an MP, waonge gi mjumbe Bondo.